kata onyalo dong e office to kata kamano okwayo kwe makende mondo bedie kod oganda jo Kenya. Wach ni kodhi e bunge ma Senate geno bed nitie ne ji nyalo tony kosen wach ne kaka Fred nowacho juma mokalo chini the die is cast dina bed senator to dina duoko no kakipime kako chalo ingeni koro sani mokoro wacho ni koro sani kodhi e trial house ingeni mar National Assembly cha nyocha en introduction chal kaka county assembly ma ukelo charges to ugo kora dichiel to kadho to ukelo kore senate makoro senate koro dhi ng'iyo charges gi achiel kachiel to ng'iyo ni to be omit the threshold ka ginyalo substantiate kata ok ginyal substantiate koro paro ni ma ichuny wache lakini king'iyo read mood iwacho ga ni mood of the house taparo no sedi to mano to mana kaka wanene to kama wacho no bire flow of the house to wabro neno nikech ing'eni gima nyocha wanene National Assembly cha any charges no kel move notemo lero gimomiyo no kelo charges 11 to kata second be notemo dayo wachni ko wacho ni mae gimomiyo support to ng'eny wajumbe nodogo introduce kendo weche moko mani neno kata wach mar kaka nomayo nyithi kiye mwandu mane owadgi Nderitu Gachagua manosenindo nokawo ni neno ka wach no biro kata mar ng'ama nyomayo John Was mane former physical planning director mane wacho be ni nokawo lope JKIA koro yudo kaka e bene neno ka wajumbe moko be nowacho ni kaka wuoyo gi wajumbe mamon ok ber nitie weche mosebet ko otiyo godo ma ok ber koro yudo ka nitie kaka mirima nobete e ot mar National Assembly makoro wakia kamago be biro timo ang'owa biro bire Senate ting'eni kae Senate kae kanineno nitie ochiw ndalo 2 ma kesi ni biro winje manyiso ni tarik 16 gi tarik 17 nitie gimitimo gani preliminary objections koro kae jok mokelo mashtaka nyalo wacho ni ntiere kaka wadwa amend mashtaka ni wamed moko to kachacha jok moko dwa be nyalo wacho ni mashtaka mukelo ge mage ma kokumiyo wadwoko mar kaka dwa prosecute to gole uru koro nyalo yudo ka case mabiro finally Senate maybe kata kaka ginyalo craft charges go nyalo wuok from 11 go to dog matin kata gidong 11 go bro depend gi kaka giwinjore kapok keso timang'owa ochakore koro nitie mang'eny madhi timre momini jokacho ni my trial house ting'eni kata kawuono saa 10 clerk ma National Assembly diromo gi clerk ma Senate mondo koro miye particulars ineno barua mancho ndiko cha barua manchi neno kanoncho ndiko ticha bicha ne nitiere gi gik mano list 26 koro magi ne nitiere nyaka Hansard ne nitiere nyaka order paper ne nitiere nyaka charges ne nitiere affidavits manobedo attached ne nitiere document ne nitiere public participation koro magi te nitiere kaka kori bro chiwa ngo koro handing over officially ne Senate koro Senate be team gi temo mineno ko nego be nigi bedo gi kamkunji kawuono magi dhi gimilongo ni ground rules giwinjire chike moko madhi tayo twagno chike madhi tayo twagno koro kanye magimbe gibro ng'iyo evidence mobed adduced to giwacho ni to koro wachim nang'o nikech ing'eni week mokadho motion no nyocho kel mane gidwaro ni mondo either case ni obed had through select committee kata mondo timang'o kete plenary tineno ka select committee no flop nikech ka Aaron Cheriot no kelo motion no to Nairobi Senator Edwin Sifuna manonego be ni second not amore to pile kiseneno kata impeachments mag governor gi deputy governor mosebire Senate nitie gimoro magisebet ka giwacho ni select committee mar ji 11 ni can be compromised koro gidwaro ni ot mzima mondo timang'o pronounce themselves e wachni koro plenary ni ema koro wadhi neno nikech mae mokwongo ma wadhi neno ka Senate consider impeachment mar deputy president wasebet mana ka waneno ka gi consider mar governor kata deputy governor koro e chik gi kani tiere mobiro ng'eni gin 11 yes kadi bed ni Senatas oyudo kata achiel
to mano kende oromo thicho oko Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua. Koro nyaka gimngi mana ni kata achiel. Obro mna wuok oko ka charges gi onge magiyudo kokose kata di kata achiel. To ka nitie mabro yudo kani okose to mane koro chakruok ne mar timo ang'o mar wuok e ofis. Mane gima wang'e ni bro timre week mabiro ni. Koro ang'e ni embe nichi winjo kiwacho ni no oseketo battery mar okili mang'eny ma mondo tim ang'owa odhi okonye gi kes neni. To sirikal be bade bori. Ng'eni gibi beda ka nikech kata ka William Ruto poko wuoyo to bed ni poko wuoyo neno. Nigi wach maduong' moingo dino wuon. Nikech ka dino wuon ting'eni iwacho gani an unspoken word is louder than kiwuoyo. Manyiso ni samoko wuoyo no tinyalo neno ni embe samoro ng'atni nitie kaka nothung'e kamoro. Temo mini neno kata lemo mar embu mar SK 34 anniversary. Ni neno kano wach ni nodhi. Makata mujumbe makanyo mama Nyata Gitonga Mukunji no wacho ni William Ruto mane chief guest. To ni neno ko bedo cancelled at the last minute. Makata William Ruto nyoro kane en AIC Milimani ni winjo ko wacho ni diary ne no pong'. To ne nyako tim kaka no nyalo loko mondo mino bi ang'owa e lemo ma Milimani ni. Manyiso ni nitiere kaka en be nyaka bede ni no avoid ang'owa jalopne ni nikech nyaka nje chak thicha oko pok giromo. Koro manyiso ni kana mane prime minister mar Haiti kano biro kan ne okonore gi ji no kinene manyiso ni kadine bed ni dino dhi embu te kane gidhiromo mokwongo mane kane gidhiromo mokwongo. Koro aparo ni king'iyo gik madhi timre Senate aparo ni en a very interesting week. Nikech en history en gima ing'eni watemo chikwa entiere kaka watemo chikwa ni nitie kaka nche pok wateme nyaka mwisho koro mae achiel kuma koro wadwa test ni to impeachment ma deputy president nyalo timre koso ok nya timre. Dibedi mae momiyo Lawrence Mugambi jang'ad bura nyowacho ni ni gini chief justice nyaka los mana bench manyalo winjo gini nikech nitie kod weche moko matut ma kamoro nyalo set precedent ne gik mamoko biro ka ong'iyo katiba marwa. Ing'eni iwacho ka pile ni doho timo interpretation mar chik. Ting'eni kata kanineno Rigathi Gachagua to kata gi joge kata civil society nitiere jok mano sedhie court cases mano dhi mar Rigathi Gachagua nyaka ne wach impeachment ne ni chak gin cases 22 to gite onge kata achiel magitimo ang'o magiyudo order. Manyiso ni doho be wang' ni ong'iyo mowacho ni nitiere separation of powers. Mane bunge osebedo system of impeachment ni. Ing'eni ki injunct parliament ten sub judice. Nikech manyiso ni idonjorie institution machielo. Te mane momineno kata impeachment mar governors ka biro ga to Senate Kongo penjonia to en gima nie doho koso nang'o. Mondo mi ka ene doho to doho kungo tiekogo. Ka ene kumwa to wakungo tiekode. Nikech impeachment is a political process. Kore momineno ka doho dwani mondo bunge otiek. Political with legal backup. Koro gitiekrego. Ing'eni kata Senate kama dhi bete sani ilongo ni quasi judicial. En kaka court. Koro gikuong gitim gima gitimo ka gisetieko koka wach koro kata ko bire doho to doho koro temo ng'iyo ni to ang'o mano timang'oa mano kong'i to mane ineno ka okili ni kane ineno mbui kata discussion mosebedo nyaka nche gini timre nitiere weche mang'eny mawuok mani winjo kata kiwacho ni impeachment ma deputy president okonego beni dhi e doho onego beni kotieko to rum gi kanyo. Ineno. To jok moko be wacho ni what test chikwa, what test the constitution. Onge ng'amo tam endi right. Ngech king'iyo chik to wacho ni there is fair trial. Then ntiere be innocent until proven guilty. Koro mano be on that basis ng'ato nyalo wacho ni ti ang'oa e doho. To jok moko be kaka somo katiba be wacho na ang'oa impeachment is a political process. Manyiso ni kosetieke e bunge kanyo to tim ang'oa orumo. Ionge right of recourse. Momi neno ka 5 grounds mane Mugambi oro ne chief justice ka.
odwaro ni mondo chief justice oket bench nikech mano be iluongo ni precedent setting manyiso ni gimoro amora ma pronounce themselves bro bedo a precedent setting based on chik ma watimo ang'owa ma wantiere. Inya ti kodgi e Kenya kata mana oko mar Kenya. Kata oko mar Kenya. Ni neno kata Maraga gini kano oloko yiero mar Uhuru gini 2017. No wachi ni it was a precedent setting. To ni neno ko set precedent Malawi. Koro en gima yudo ka en ruling misomo kata Med Nasir gini ka ni neno ka argue wach mar Rigathi Gachagua ne ging'iyo ruling mar South Africa. Manyiso ni ntiere ruling mane chal gang'owa gimarwani ni neno ndalo mane kiege gini rule mar BBI ne ntiere president mane gi quote mar India koro aparo ni en gima once ruling mar court no wuok ten president mana kaka bunge be gima timre sani en president. Erokamano.